Erokamano ahinya Cleophas. Agone Ken Babu. Erokamano to gi Sankara. Giwacho weche mangima kendo weche ma penjo ma gipenjo bende beyo nikech mage penjo ma jopiny dwaro winjo. Omiyo as worthy debaters yudo ka gin jok ma wigi ler. Dwoko ne gi erokamano. Stickers ma ne wawacho ni non-strategic. Inyalo kata mana ket kalatas mong'adi to indiko ni Ringa Primary School. To ibawe abawa ewi gine kanyo, ewi bag to ewi Kim's kit. To bendo Roma. To koro ne gidwaro ni mondo gitime e yo maler ma inyalo tiyo gi technology mondo ing'ego ni sticker ne kikete technology kamae to siemoni ni maeni mar Ringa Primary School e constituency mar Kasipul Kabondo e county mar Homa Bay. Mane kaka ndikogi. Mane e teach sticker ne. Ok en gima ng'ato dhige debe. Ok en mar debe. Magi kendo ma useyudo mar non-strategic election materials ma kamago. Magi achiel kuomgi. Mamoko gin magi. Samoro bende osechopo. Mamoko, in fact, a lot of them gin more strategic gin kaka ballot papers are very strategic. The other ones are very strategic and Kim's kit. To the software. To the hardware no to en. Kato ge SD cards. To ge cards ma are from Safaricom or cards ma are from what is it? Zain. Airtel. Kata card ma kuom Telcom. Mago are very strategic. To mago wan go te. Koro gima odong ma waonge go sani mar strategic gin presidential ballot papers. Ma kiny odonj kiny madwaro ni kiny bisa kapok oromo saa 5 mondo warwakgi. Wabi kanya achiel kachiel. Koro extra Kim's kit. Come on. Wadwaro ni lweti emane okawgo your own biometrics chieng' mane register. Chieng' ma ibedo identified no, ibiro gi lweti kendo. To kadipo ni nitiere problem gi Kim's kit. To wawacho ni last in 2017 ne wan gi only 3 per ward. To sani wameko arrangements and we are much better prepared. Wadwaro ni mondo wabed gi auchiel kodi, auchiel. To ensure ni the credibility of the vote is ensured and protected. Ma kanitiere man gi problem to bedo replaced piyo. Emomiyo wamedo auchiel gi. Ta auchiel gi onge cards eigi, SD card kata network cards. Network card mana ni achiel modhi polling station. Mano kende. To koro kadipono kethore mae, to mage migolo tiketo in another Kim's kit. Koro mane momiyo wantie kodgi 6 of them. Kakora tieko, erokamano ahinya Cleophas, to kendo gi Ramogi TV, gimiyo wathuolo mondo wawachi weche mathago jopiny kata ma jopiny nigi concerns. To akwayo ni jopiny mondo bed kodwa gi yie. One of the best election management bodies in Africa. Wan waonge gi gimoro amora ma wadwaro ni mondo wagain from ni mondo kata Kenya Kwanza or Azimio oyudgo telo. One, we want to do things according to the law. And I want to say this, katieko,
nikech en gima very important. Awinjo ka Sankaro ng'isowa ni watia gi the law, and that is the law that we are following. In 2017, noterwa e court petitions 317. 317 gieni ne waloyo 212. Abich kende manoyud ne ok watimo maber according to law. Nikech wan wat deal with the law. Jowa manie field duto, everybody follow the law kaka en. To abich gieni ne wa appeal. Adek noyudi ni kare ne watimo maber. Koro ariyo kende ema nowacho ni kae ni to ne ok utimo maber. So it is about the law. Emwatiyogo mano e gima chikowa. Omiyo un bende kaka jopiny wuouru kodwa to trust us a little bit. Mondo nikech gima tin machalo stika ni ema koro dwa ketho yiero gima duong'. To ang'iso ni stika ni en gima imuono gima watiyogo to kendo imuono e bag mating'e. Mano kende. Omiyo adwa mondo ang'is jopiny ni everything watimo maber. Ka gwenyruok nobedo between DCI and us, gwenyruok no waloso. And we all have Kenyans together. We have goodwill for them. We are going to do to serve them. Mondo wabed gi yiero ma free, fair and credible.